ni dwaro pesa ko serikal oyie tuo ni mar mondo mi thieth mar bed nono. Mar ariyo, tuo mar sickle cell oken kuong, en gima nyalo mako ng'ata ng'ata. Lastly, wawe jaro pogo jotuo mar sickle cell e dierwa. Bendo penjo jok mantiere manyalo golo remo mar mondo mi osir jok mantiere koda tuono mar mondo mi odhi ogola. To kata mana kamano kela kata mana paro Eunice kata mana kwatiko chenro makama. Jip makare madaro mar mondo mi ijiw jogo kuma bende nitiere koda tuo mar sickle cell. Nikech mana kaka myths gi misconceptions wacho ni ok chop higni 5, ok chop higni 18, in nitiere koda higni 44. Jip mane nyalo miyo gi to bende puonj machal nade ma samoro kaw kaka Eunice mano mar puonjo godo oganda. Ahero ga wachni gi kisungu. Sickle cell has nothing on me. Tuo ringa ok nyal keta piny. In miketori piny kendi. Nikech tuo sickle cell en mana koka tuo mora mora minyalo yudo koka malaria, cancer, diabetes. Koro emanyiso ji tuo ringa ni nyaki kawe koko biro. Number 1, herri kabisa. Kise herori to koka inyalo dak gi tuo ni maber. Koka giwacho nyaki ilim daktari pile ka pile. Kawuono koka wa celebrate birthday nitie screening madhi nyime. Koro kawuono kidwa ng'eyo status gi inyalo dhi Mama Lucy ka in Nairobi. Mama Lucy gibiro bedo gi screening kawuono. Ka in Kilifi County gitimo be screening. Kisumu be gitimo screening donge. Gitime nono kawuono. Kawuono itime nono. Celebrate. Gitime nono kawuono. Kendo nitie yath mar hydroxyremo wawacho no. Koro gibiro gi syrup. Koro nitie a big launch matimore Kisumu kawuono. Gibiro launch mondo koro yadhni obed ochop ne nyithindo matindo. Nikech daktari Moses biro nyisi oyudo ga shida gi nyithindo matindo koka onyalo miyo gi hydroxyurea. Nikech nyathi matin ok nyal muonyo capsule no. Capsule no duong ok nyal kalo ne nyathi matin. Koro mage gik macho ng'iri herri nikech kata ka tich oriembi man gi minyalo miyo nikech ng'ato ka ng'ato Nyasaye no mi gifts gi talent minyalo tiyogo mondo ine kok inyalo chiemo. To wach thieth manono nikech nitiere kata mana kaka Bilashe Muthono wacho ni thieth tok bede manono nikech nengo yath. In kuom rajis de ng'injo kanyo ne unyalo kama tiyo gi 50,000 to mano mana yath e dwe achiel. Kwa kidhi kata hospital clinic pokoro waki kata mana samoro ketie ward. Koketie ward inyalo tiyo gi koka nandino wacho pesa mang'eny ahinya inyalo kata tiyo gi over million achiel. Depending on who ka okumba. Mano insurance. Yes. It's very important. Koka Peter no wacho. It's very kaito joint support group. Support groups gikonyo. Nikech I sit in the board of the Mother Umbrella, which is the Sickle Cell Federation of Kenya. Watemo koko wanyalo mondo wakonji. But in kuma intie many kuma nitie sickle cell group. Nikech sickle cell groups gite gima biro timore Mother Umbrella biro konyo gi pesa. Yudo gi kanye Eunice. Kinyis gini sickle cell group e gi yudo gi kanye. I'm a founder of one, mara iluongo ni Sickle Cell Uhuru Trust, and kanyo wakonyo ga jonyuol nyithindo, especially jok man modongo kan maonge tich. Wamiyo gi skills, watrain gi, wapuonjo gi koka ginyalo konyore mondo iluongo nade mondo giyud gimoro matin ma ginyalo dak. Kwatiko Eunice, nyis gini yudo kanye kata mana ka in social media ibiro yudo wa Facebook Sickle Cell Uhuru Trust, Sickle Cell Federation of Kenya, Children's Sickle Cell Foundation. Yes. Nikech gin magi tetewa kata clinic madhi Ngong Road cha mar Oasis. Gin mana giketo nwa bei kata mar 300 mondo nini every Tuesday. Koro man clinic days, clinic mantie buti. Ko king'eyo inyalo gochona ibiro yudo wa social media. Yero kama na inya. In thulu mar miyo gi namba koso wan gi manye social media. 0788 94 17 18. Gibiro yudo wa. Yero kama na inya. Ka giyuda to gibiro yudo Peter kendo gibiro yudo daktari. Yero kama na inya. Peter kotiko wachni mogik debed nango. Wach mogik ma awacho kuom weche ma wawuoyo mpaka mag